Yesu nowacho wechegi eka noting'o wang'e e polo mowacho ni, Wuora, sa osechopo, imi wuodi duong', mondo wuodi omiyi duong', nimar nimiye teko kuom ji duto, mondo omi ji duto manimiye ngima mochwere. Mani e ngima mochwere, ni ging'eyi in Nyasaye makende madier, kod Jal manioro, Yesu Kristo. An asemiyi duong' e piny, asetieko tich manimiya ni mondo atim, to koro Wuora, miya duong' kama intie iwuon, duong' mane an go kodi kane piny pok obetie. Nyingi nanyiso jogo manimiya e piny, ne gin jogi manimiya, kendo gisemako wachni. Koro ging'eyo ni gik moko duto manimiya oa kuomi, nikech weche manimiya asemiyogi, kendo giserwakogi, kendo ging'eyo adier ni naa kuomi, kendo giseyie ni in ema niora. An akwayonegi, ok akwa ne piny, to akwayo ni jogo manimiya, nikech gin jogi, kendo maga duto magi, kendo magi maga, kendo ayudo duong' kuom wachgi. Koro ok an e piny ka kendo, to gin e piny ka, kendo an abiro iri, Wuoro Maler. Ritgi gi nyingi manimiya, mondo gibed achiel kaka wan achiel. Ka yande an kodgi, an naritogi gi nyingi manimiya, kendo naritogi mang'won, kendo kuomgi onge ng'ama olal, mak mana wuod lalno, mondo wach ochopi kaka nondiki. To an koro abiro iri, kendo wechegi awacho e piny, mondo gibed gi morna, kendo morna oromgi chuth. Asayo nigi wachni, kendo piny osesin kodgi, nikech ok gin mag piny, kaka an ok an mar piny. Ok akwayo ni igolgi e piny, to ni iritgi kuom ng'ama rachno. Ok gin mag piny, kaka an ok an mar piny. Pwodhgi e adierani, wachni e adiera. Kaka ni ora e piny, e kaka an bende na orogi e piny. Kendo an awalora kuomi nikech gin, mondo gin bende owalgi. Ok akwa ni jogo kende, to akwayo bende ni jogo mayie kuoma nikech wachgi, mondo giduto gibed achiel, kaka in, Wuora, in e iya, kendo an bende an e iyi, mondo gin bende gibed e iwa, mondo piny oyie ni in ema niora. An namiyogi duong' mane imiya, mondo gibed achiel kaka wan achiel. An eigi, kendo in e iya, mondo omi gibed achiel chuth, mondo piny ong'e ni ni ora, kendo ni erogi kaka ni era. Wuora, adwaro mondo jogo mimiya gin bende gibed koda kama antie, mondo gine duong'na manimiya, nikech ni era kapok ochak chwe piny. Wuora,
makare. Piny ne ok ong'eyi, to an nang'eyi, kendo jogi nong'eyo ni in ema ni ora. Nanyisogi nyingi, kendo nanyisgi mondo herano mi herago obed eigi, an bende abed eigi.